NHIF. Piny owacho singo mar keto tenge bilion 20 mar nyiewo mwandu manyasani ma apisas mag arita biro tiyogo mar kedo kod weche mag njore. Ma oyang kod jatend migawo mar arita kwe ma iye Kithure Kindiki osingo ne apisas ma rito kwe ni piny owacho dhi sirogi tiyo gi yore manyasani mar chwalo kwe. Kindiki owacho magi e kinde mag limbe mare manotime gwenge mag Lamu, kama bende osiemo wang' apisas mag piny owacho ma kawo asoya ni koyudgi ibiro kawnegi okenge mag chik. Omedo bende ni kwayo mag apisas mag arita kwe otim machiegni gi jopiny maneno ni gwandruok ok obede kindgi kendo gikonyore chenro mopogore opogore. Hii Lamu hii itakuwa salama. Maofisa wengi wa serikali kunao wanafanya kazi nzuri sana, lakini vile vile kuna wengine ambao lazima wabadilishe mienendo. Wananchi wamekosa imani na maofisa wengi wetu. Sema wakiripoti wako na shida hawashughulikiwi. Wengine wanatuambia wanaitishwa hongo, wanafanya mapendeleo. Nafasi za kazi ikipatikana, badala ya kuwe na uwazi na wale wamehitimu kuchukuliwa, unaitisha watoto na wazazi wao pesa ndio waajiriwe. Na tumewacha tabia ya kupiga transfer ofisa wa umma ambaye ameharibu kazi mahali. Kazi ikiharibika unaenda nyumbani.